wacho ni kwan mar ringre ma oseyudi Todonyang kamanyo chak kweth moro maya Ethiopia omonje ji osechopo 3 bang' ringre moro achiel nyoyudi. E kinde mano ochopo nyim od bura mochung'ne arita, Kanja wacho ni kuom ringre 3 ma oseyudi, ringre achiel oseyangi kama moko 2 to pok oyangi. Omeno ni sirikand Kenya tiyo machiegni kod sirikand Ethiopia mar yango kama joma olal nitiere kaachiel kod bero chenro mag kelo kwe e kind oganda ma odak Todonyang. Happening in Todonyang. So far we have recovered 3 bodies in Todonyang. 3 bodies. The investigations are still ongoing. We are operating very well between our administrators and the administrators on the other side, on the Ethiopian side, and that is how we had been able to recover the 3 bodies. So the investigation are still ongoing, so that we can be able to get to know about the real numbers actually that are involved in that. But so far what we have is 3 bodies. 1 have already been identified, 2 not yet identified. But the